in the market. Apis komishona mochung'ne arita nonro mong'ere kaka Office of Data Protection Commissioner ne rekod piny mangima dhialo odiechieng' mar arita nonro kata data privacy e boma ma Kisumu. Ne giyawo bade apisi margi mabiro konyogi e chwalo chenro magi kotenore kod lando injili mar ber rito nonro machiegni gi jopiny. Chenro notelie kod jatend migawo mar tudruok Walo manoyango ni yawo apisi makamago e gwenge en okang' makare ma jiwo arita mag nonro oganda. Kokwayo apisa mag piny owacho kod mag ji giwegi mondo wuog oko onywak lwedo e neno ni arita mag nonro oganda oriti kaluwore kod chik. Safeguarding data protection rights for all. And so, ladies and gentlemen, the conference aims to create awareness on data privacy and its important, enhance the visibility of the office by educating the general public on the existence of the Office of the Data Protection Commissioner. We have done that throughout the week, through webinars and also through road shows, and this is happening simultaneously here, Mombasa and and Nakuru. We as GIZ are implementing the Digital Transformation Center and are working hand in hand with the Kenyan government, the private sector and civil society to ensure that each Kenyan can afford to use the internet in a way that respects data privacy regulations. I'm pleased to announce once more that this morning I have launched the 3rd regional office in Kisumu. As we embrace the opportunities presented by the digital age, let us do so with a steadfast determination to protect the rights and privacy of our citizens, in conformity to the dictates of our Constitution, in conformity to the dictates of our 2019 Data Protection Act, and in conformity to all the attendant laws, regulations, and operational guidelines. Kaudhi kaunti ma Bay riyo mar somo miyo jopuonjre masomo e skul primar ma Sikri Jerusalem e ward malambwe e kar chieng' od bura ma Suba North keto ngimagi andaki ka gioro pi mane ong'o kowuok e nam Lolwe mana bende kor losora. Pigno ma bende olokore kar dak mar Rao. Jafwamb weche marwa e kaunti ma Bay Ali Abich ne